higa mano mar 2019 kaluwore koda nonro report mar skima makamano nyiso ni jopuonjre 606,893 ne ochiwnegi thieth mano kokadho e Duafia manyiso ni higa mar 2019 nyithindo maromo 2.7 iwacho ni milion 2.7 noyudo kony makamano. Mwalimu, kapok adhi ir Boaz, dibed ni sani koro skunde onge koda okumba koso ang'o mantiere lineup? Skunde ywagore ni gionge okumba, to sa kwa penyo to iwacho ni gidhi bedo okumba kiny kata orucha to kiny no ok giki. Omiyo sani nyithindwa ni shida kabisa nikech wach mar okumba no osebedo ka thago gi ahinya. To ma gima ne jo Kenya oseyie mosekete budget ni nyithindwa winjo bede ni nigi okumba insurance. Maka nyathi tuo tiyudo kamitere nikech parents wasani bende nigi burden. Gima licha ahinya sani en wach mar thieth. Kinyalo yudo kamithiedhe nyathi en gima duong' ahinya nikech magolo pek kuom jonyuol magwa man gi nyithindo e skunde. To ka koro system manosekel maber ni sani koro ok nyal dhi mbele nikech mibadhi ma osegoyo gi koni gi kocha, mano gima ok ber, kendo apaka no owinjo dog chien, apaka mar mibadhi. To kendo dhok mamit ma ji nigo mar kao pesa mowinjo bedi ni konyo nyithindo e skul, mano gima ok owinjo bedi ni timore Kenya ka. Omiyo wawacho ni jogo ma kao pesa nyithindo mowinjo bedi ni thiedho gigo e skul nyaka koro lugi mang'e ni gin jomage kendo ang'o ma ibitimnegi mondo nyithindo oyud thieth maber. Erokamano ahinya. Waru kuma ne inyalo medo kotenre